Mag siasa ni jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala osingo ne jokanyo mag UDA ni yiero mar jotend duond burano idhi time yo maratiro kendo mana jogo ma oganda oyiero ema dhi telonegi. Malala manowuoyo e kaunti ma Migori owacho ni onge ng'ata ma idhi mi telo e duond bura mar UDA ka ok oyiere kod jokanyo mag UDA. Ojiwo mine kod ojende bende mondo bi owuog oko kendo lar lemo mag telo e duond burano e kinde yiero magichano. Kamachielo Malala okwayo oganda Luo kod Luhya mondo oti machiegni kod tend Kenya Kwanza mondo giyud dongruok mathoth mawuok e sirikal. Kutoka tarehe 26 tutakuwa na uchaguzi kwa kaunti zetu. Tukifika mwezi wa August tutakuwa na uchaguzi hapa Migori. Hatutaki wale viongozi ambao wanajiweka katika viti. Chama cha UDA kinasisitiza kabla uwe kiongozi ni lazima uchaguliwe na wananchi wa hapa chini. Sio mambo ya kuchaguliwa ati kama wewe ni rafiki wa party leader, wewe ndio unakuwa official na unapewa tikiti direct. So mimi nahimiza vijana wa Migori, mujitokeze. Nahimiza wamama wa Migori, mujitokeze kabisa, muwanie hizi viti. Na tumesema chairman akiwa mwanaume, vice chair ni lazima awe mwanamke.